Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Amosi kanyo ni misawa geno kanyo ni nitie mak Migosi Kipchumba Murkomen owacho ne Migosi Rigathi Gachagua mondo mi obed motang' ka oyango ni piny owacho kokalo kuom tend migawo mare mar arita kwe sani koro to ng'iye malich mokalo kendo luwe kotenore koda ka wechego eko mag tulo ma osebedo kadhi nyime e pacho ka. Jatelono bende koro to yango ni ponono ni giyudo ni en adiera ni jatelono osebedo katimo tim timbego eko ma kamago tibiro ne ni omake kendo kawne ondamo mowinjore mar chik. Kwanza mambo ya security ya nchi yetu iko sawa, iko sawa kabisa, msidanganywe. Kenya iko imara eh. Siona, msione ile mtu muongo hapo anakuja hapo kuongea maneno mingi ya bure.